To e kaunti ma Migori mana weche mag piny gi bende mor gi nono Okwako kaunti ma Migori bang' ka japuonjre Job Gara mano japuonjre mano obedo namba 3 e Kenya mangima mawuok e gwengego ne okelo mor ahinya ne jonyuolne kaachiel kod gwenge mag Uriri. Job yande somo mangu kowuok e gwenge mag Uriri kendo koro noyudo A+ kowacho ni lek mare en mar dhi somo bedo laktar mabaro obwongo mong'ere gi dhok machielo kaka neurosurgeon. Jonyuolne ne mor ahinya ka gipuoyo tich matek gi lamo ma yande Job noketo nyime. To e skund yawuoyi mano mar Kanga, bende notimo maber ahinya seche ma jopuonj 23 noyudo A+ to kod min mar 9.445 e duoko go duto te. Japuonj maduong' ma Kanga, Ruben Kodiango, nowacho ni koro duoko erokamano ahinya ni duokono obedo maber nikech tudruok mane nitiere kind jonyuol, nyithindo kaachiel to kod jopuonj e skul onogono. Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni mmoja. Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni to hako timo na maber moloyo medo mana pako nyinge. Kama chope ni gima sebedo ka bira ahinya en dwaro ni ayud grade maber to adonji adhi e university atim course mana geno timo e school mana ntiere ne school mane en highly competitive, koro seche moko ka timo penj ma iego to duoko biro to seche moko ken duoko kaka ni dwaro, seche moko kata kineno duoko no to nya kata bedo job mangu osebedo na matek as a parent nikech osebedo nyathi ma luwo chik kendo winjo gimoro amora monyise, kendo an be asebedo available e school kanyo sa asaya midwaro jonyuol, kendo samoro ameko extra visits mondo ane ni odhi nadi kata konyalo bedo gi challenge moro amora. Yeah, being in Mangu national school and having gone there, attained marks that are so high and getting equally very bright students. My name is Kodiango Ruben, the Chief Principal Kanga High School. I want to take this opportunity to release the results of the 2021 Kcse. I want to say this is good result because if you compare it with last year, we had only 4 boys scoring A+, and this year we have 23, so it is almost 5 times what we had last year. Our teachers are still computing for the results, and we hope that overall the results will improve. Last year we had a mean score of 9.06, and the preliminary results we already have, we expect that that mean score will get to our target, which was 9.5. And we hope that even in the national ranking we'll do well. I want to encourage parents to accept the results the way they are, because if they were following up on how their boys were doing in school, then the results should not surprise them. If a boy has a grade B-,